pin adiere en gimoro matiyo. Kinde machon ka jatend piny Kenya William Ruto kod jotend piny mokalo ne nyalo biro wacho ni wada bail out josoni ichulo gope mondo mashino chak mor keno iteme mumias e kone mopogore opogore. Sano kwa winyi ng'ur ga ahinya kantiere. Dipo ni sindan mane maling' mantiere PPP kae ma sirkal mar Kenya Kwanza nitiyogo. Halo Clefa siwinja? Okawinji kata matin? Iwinjo penjo? Okawinjo penjo wipenjo kata kamano atemo mana Wayanuo nige sani Jaindi Kisero ni e weche mag Sani winja? Jaindi Kisero wacho en adieri ni expressway en achiel kuom PPP project minyalo wacho ni most successful mak mana ni kinone bende matut to nitiere bende maling' ma bende noko fwenyore iye en mani koro king'iyo berne to koro kata matin ariyo adek mane ok ni karego kamoro inyalo umi koni wago gi chung ber mukelo duong' moloyo matindo tindo ma wanyalo bedo ni ok ni kare. Omiyo riwo chike ma wantiere go motenore gi weche PPP project mondo bed moriere en gima sirkal nyaka ne ni otim. And amor ni the PP Act mokel sani at least otemo kelo ler matin e weche mag projects mag PPP gi kaka itimo. Kata kamano nitiere pend chike mamoko ma bende pod ng'ato nyalo siekogo ma chwalo achiel ariyo adek. Omiyo en gima wamedo chwalo mondo otime yo makare. Kata kamano onge kaka piny nyalo dongore kama wachopeni ka ok wadonje e tudruok ainago. And ahero ranyisi ma Jaindi Kisero chiwo. Moro en ranyisi ma kamoro in gi ot, isegero odi, ichoke rent, to idwa ni mondo ichak iger ot machielo. Tikoni plot to an go, to aonge pesa madwa gedo. To kamoro aonge teko mar dhi kawo loan e bank. Ang'o ma datim? In manyo jago man gi pesa tinyise ni oyo ger gorofa man gi floors 10. Abich meka, abich meki. Kora abich ibro choke, an abro choke moro ni nyaka chieng pesa nini rumte or gima chalo kamano. So mage the kind of arrangement ma sirkal nyalo donje sani mondo wane ni to ere kaka wanyalo medo chwalo weche mag dongruok nikech benefits kata ber ma apaya ina machalo makori loso mari roni ni kelo en gima duong' ahinya ma koyare mofuone maber to kata mana ne jothurwa odhi kelo lokruok mang'eny nikech gima chalo kaka cottage industry jogo maloso gigo matindo tindo ma kamoro diero uso kata mondo mi jogo matiyo ga payo ng'iew bro yudo chiro mayot kendo mwandu wa mawuok e puothewa bende bro yudo kaka chopo e chirni kata maoko e yo mayot ahinya. Omiyo en gima ber ahinya thuolo ma bende wakawe kor ndara kwa chandre kwa dhi pacho kata kwa dwa biro Nairobi kwa wuok dala dhi bedo thuolo matin. Omiyo chenro gi an gi pacha gin chenro makare en mana ni nyaka bende fuone gi jopiny e yo makare nikech Kenya ni kama rach. Gima lit na Cleophas and Jaindi bro nyisi kawuono jo Ethiopia gero airport mar Abet, jo Rwanda gero margi. Ka wadeko higni moko 3-4 ka pod waneno pod wagwandore e weche matindo tindo e kaka wadhi dong' chien ma ok wabiro cover. Omiyo Kenya nyaka dhi aka apaya mapiyo piyo mondo airport manyien ochak ger mondo mi wabed gi airport malong'o. Jomo Kenyatta nyalo bedo kata domestic airport. Inyawe kata mar ting'o msike mitero pinje maoko. Mane kwa bro bedo gi dongruok makare motenore gi gik mabeyo ma sirkal temo ni mondo tim e kinde ma chuok gi. Maybe kamoro gima damedi Cleophas kendo en ni mondo mi magi otimre wan kaka piny Kenya bende nyaka obed gi culture mar kungo kata keno. Higni mosekalo chien kae osebedo ka iyudo ni mwandu ma wakano kata saving obed through social service NSSF tin ahinya. Omiyo kata ka sirkal dwaro yo mondo timgo weche mag dongruok ariyo adek tiyudo ni koro nyaka odhi mana iro nyango gotieno kamoro man gi mwandu ne bank mondo ema okaw hola kuome. Koro yudo ni thoth mwandu ma domi kata jo timo ohala weg bank koro neno ni mano gimi sirkal. Ka wamedo our savings kata social NSSF contribution kaka sani medre ni nyiso ni onyalo tayo weche mang'eny mag dongruok. Emomiyo king'iyo the PPP project mar Ironi nitiyo migawo ma NSSF bendo donje kama ne gi ywak kendo ang'eyo ni onego watie motegno kando wadwa Jaindi ma en kama bende nyaka wamed lero ne jopiny
NSSF nyaka ne chak 1963 kane wayudo loch, mwandu mane osechoko te nok chop bilion 300. Kawuono nyaka ne lok chik higni 2 osechopo bilion 700 komedo dhi nyime. Ka ok oket chenro makare mar tayo board mar NSSF gi kako tiyo gi policies mage e yo makare, to mwandu jopiny kamoro ok nyal yudo garita makare. Omiyo nyaka wamed nono pend chik. Kech kaka ne tayo gima tin opogore kaka dita gima duong'. Omiyo that space bende ka ok otayo makare, lwasi no inyal tinji samu kamoro koyudo jotelo maricho, tinyalo winjo ni mwandu jopiny olal, to en pension ma kamoro bang' higni moko 5-10 diher ni kiritaya tiyudo mwanduni. To mwanduni mimiyo NSSF ni bende koti kode yo makare, ochwalo weche mag dongruok, to NSSF lose pesa. Tiene ni kani kungo kata mana milion moro 5 kata 6 higni mitiyo, sama iritaya to in kata gi milion moro 14-15 nikech nitiyo to mwandu ni be nonyuolore mondo mi odongre. Omiyo chenro gi duto gin gik mabeyo, but piny manyalo dongre kaka Kenya ka gi kamwa chopeni, saving culture kata yor kungo mwanyalo bedo kaka piny madhi konyowa. Omiyo nitiere 1-2-3 mabeyo ma kwa tiyo go yo makare, to wechewa mag chenro mag dongruok mar yaro kaka wadongre kaka jo Kenya biro dhi nyime.